Kama klab mar Gor Mahia wuok amodhi mar gol achiel kuom achiel gi joloch e season mokalo Polis FC e tuke mag adhula lig maduong' ma pacho ka manobagi alap ma Nyayo National Stadium. Brian Chonjo nomiyo jobunde gol margi e dakika mar 22 mane otero tugo e yweyo ka Polis ni nyime gol achiel kuom nono. Tok jotugo wuok e yweyo, Kogalo nomanyo gol margi kendo yude mana kodong' dakika matin to tugo rumo kokalo kuom jatugo Ebeneza Kofi Asifua Income. Gor Mahia nigi points 65, points 7 mbele AFC Leopards momako thuolo mar ariyo. Joloch mokalo Police FC nitiere thuolo mar adek gi points 52. Coming out, the shot was coming from the left to either shoot or release the ball and not keep it for too long. Sharif goes into the box and releases one. Here is a chance and Gor Mahia able to score. The Kenya Police defense coming all in numbers. Sharif Musa initiates it. The header doesn't go far.